Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. First of all, Kaka Talanta, no fake vocals in studio. Very good. Koringen, Sami say fake, nothing fake can ever be permanent. Sami say fake gimoro, kakoro omi podium mondo I showcase gimani fake to mondo mi maintain bendo gamatek. Gimora mora mitimo, itemi bedo real, yeah, bedo honest gi yourself, mano ibodhi mabor. But don't you mock mabe wacho ni fake it until you get it. Kongere ki wacho ni be obed real to samoro se kono no fake it. Kanye ma jowang mang'eny lal. You end up faking everything. Yeah. Okay. While you are faking, you are fucking. Another thing, I think Kaka Talanta should be arrested. Nikech Inda Sani is a very big brand. Inda no invest a shocha. Indo tiyo a lot of millions a event. Then Kaka Talanta dite me ujinga. Jatelo. Yes. Iwacho kaja ni Kaka Talanta should be arrested. Should be arrested and should be denied the bond. Being in Kaka Talanta is not even qualified. Katamana the mial kainda. Just even like a fan, he's not qualified. Bwana kiwinyo thum Kaka Talanta katamana YouTube, katamana anywhere. Meet. But kakoro chopo kama koro erawere. Iwinjo. In fact, I suspect kama Kaka Talanta no kelo bwana moro maja gospel moro kamoro to the awareness studio. Koro odio memorize those words. Okapar ken manower. Because those things are two different things. Na winjo nisijwini kenda majalamo bukere nini tero Kaka Talanta bende diver venelix. Ya watu Kenya gi akiana ngoma timo. No nyalo no events machalo mego gola nyundo giri. Maybe events machalo mege raneknika en kaka papati giri. Joma were liel. You see? Lakini event mari inda. Kwa ufupi Kaka Talanta onge talent marthum. Kaka Talanta is a night runner. Kaka no team race stage cha onge pogruok kinde gi jojuogi maga pitipiti. Macha juok, ok juogi. Juok mara pitipiti. Macha no. Papa T nigi talent. Very good. He's a very good vocalist. Yes. He can do good in music. Or also management. Yes. Or kiana autimango at what time. Very good. But kaber chutho. Ana bed ni anachiel kuom advices mag Papa T. Smartphone ma Papa T tiyo go tano orupo bed no say my as we are talking. Papa T should not be having even a phone. Nyathi school bed timango gi simu. Jatelo iwacho no nego meni komi katululu. O kata katululu ko ripo bed go. Nyathi school timango gi simu. Papa T kaka wasengene gi talent o manya very good manager o manage ne nyaka social media platform mage o wachango o wache sadi o wache gi maur nyathino simu nyathino misbehave gi simu adega nane kata kala chema no dhie liende nyaro nagi obukore odwa donjo ga kwino ko mako nungo ni inero adole eno ochiek nyake liel en chiek maje chien chiek nyake liel Iwacho the king of funeral performances. Papa T iniwero jimotho kuponi dwa wera kapod ngima winja ne gik miwero wach mar an ka toke kichoma ni biro wera sai koro Papa T onge Illuminati. mango kuro en gango mar ang Papa T nyalo donjo tim Illuminati. Aya pete moketo kama nyiew mag 50 ka. Ng'iewo River Road kacha rwako mondo mi uluore. Omari ni ujinga gi umama. Ing'eno Omari yote ni umama. Be ing'en kata mana social handles mag Omari te. Social media handles te. Mone moderators. Mone gi admins. Kata mana manager mar LTN to guketo ng'ama miyo. Koro ujinga mag mondego emano biro kelo ka. To kelo ujinga kama ujinga nowe anawo kamoro ni jera na west ujinga stage kabiro Nairobi. Be Omari nogono sengisi daka matin no gimano pitia. Weche mopondo
Weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eyo ni life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Yes, niko na Mugia Jwang kakung'e pile luonga ni Jasup Oling Tudor Jasup the presenter, the kitchen master. Pod wan kodi ka kawuono ka bende waparo ni ya wawang'o to kendo ya gini liet kawuono an koda oken wendo to ibro tang'nu kanyo ni manga eye ka wadwa achiel. In fact gimoro we apar nyocha wawang'o kaka Talanta chien kacha cha to jatelo ayie kodi iduogi ling mathi miduogi bolor miwacho ni enyewe ntie kaka ne oko donjo maber ibro timo marekebisho mano wayie kendo pongezi kacha wagoni erokamano maduong' kabisa. Koro par kendo niya samora moro midhi bedo stage kinyi mi stage aparo ni event mar macha midhi mi stage tem kineno kosebagi in fact kawe 2 minutes mo ki practice iwinj kaduni no be winjore gi midhi bedo ga pap kok winjre baba manager nitiere nyaluonge mapiyo piyo ikaw gari dogot ikun kata ema niya ntie chochi momodonje ot matin idogi. Yes kawuono we wawang'ni in fact kapok wachako wang'e we wapenje ma ok wendo bwana nyieni en jaka kendo en ongirore koro wadwa mapenje niya en neno mano nene weche mana wawang'o ka mag kaka Talanta mag papati kaka na odwokore gi kaka Talanta weche ne chalo nade onyi wach pachi bwana oganda uriti kania in kaka producer i producer malich maratari bember kaja artist jangolo diwero off sound iluongo koso luonge nango Walonge ni off key, off beat. Yeah. Oh, mage gik mano dhi timo kacha. Kidogo about Kaka Talanta. First of all, Kaka Talanta no fake vocals in studio. Very good. Koringen sami say fake, nothing fake can ever be permanent. Sami say fake gimoro, kakoro omi podium mondo I showcase gimani fake to mondo mi maintain bendo gamatek. Another thing, I think Kaka Talanta should be arrested. Nikech Inda Sun is a very big brand. Inda no invest a shocha. Indo tiyo a lot of millions a event, then Kaka Talanta dite me ujinga. Mondo yud vumilia koda ungo wuda wendo kaka skiza tune mari D-Star abora uchiel nono star angwena chela uchiel hash Tena vumilia wa Kiwinyo vumilia wa Uteni usini kodel tien Luo Trending Nation. Jatelo. Yes. Iwacho kaja ni Kaka Talanta should be arrested. Should be arrested and should be denied the bond. Yani itemo wacho kata ni Kaka Talanta konego be neno re alwora mar kamigo event mora mora. Ineno. Yes. Ingeni Inda oken gir tugo. Inda is a very big brand. Very good. Inda no invest a event millions of money. In fact, I don't know problem mon go yo hanglaka en ni yen majitiyo gogi. Akian Kaka Talanta no tiyo gi yath mane no confuse Inda mbo invite en mondo do timu jinga in that such show. Bengene Kaka Talanta is not even qualified. Kata mana the miel ka Inda. Just even like a fan, he's not qualified. Yani Kaka Talanta konego be ni neno re kata ni odhi kata perform matin around Inda. What is Kaka Talanta doing around Inda? What? Ngisa kama Kaka Talanta gi Inda rome.
To make the matter worse, ni mie podium kapo kindo wer. Kane chuno nyaka ne kaka Talanta mi stage, but ne do mi stage sapar ga chiel ka ji osemero go ni jokongo. I was watching that show. I was watching it. Na watch show no. Koro ka mokongo na paro MC moro makor comedian moro pod ni stage chuako stage mondo jathumo timango odonje ani ngena kia kaka Talanta. I don't know him. Akiae sijai muona nasikia kaka Talanta. You see in producer. Akiae the fact remains na kiae. So kuringena neno ngato katimo comedies maori udumo chim gro choko ngeno acha ingenu mostly abandu ketgitane ni ukambani ingena abandu kitopigi gitimo gimo nyalo paro ngato jajuok mangato dum chikre koni ngato dum chikre koni ngeno antumwa maro hangla masani entum ilongo no hangla digital rumba entum mokwe to modie school iwinjo kuna neno ka ngati chikre left to chikre right to winjo kodwa wero wende awinjo wach moro kanyo madwa chalo thuo moro ma miero gi kaka Talanta no, but duol to koro pogore very far. Itemo wacho ni kaka Talanta chalo muluya moro mano ruenyo. Ingen kata mana muluya gima ne kaka Talanta timo kata maluya ok nyal timo. Negibedo surprised. Ingeo, do you know the reason why luya so heroa nikech wago thumo this school? Yeah. But okanyal blame kaka Talanta such. Nikech the truth of the matter any ali fake vocals kwa studio. No fake vocals. Bwana kiwinyo thum kaka Talanta kata mana YouTube kata mana anywhere. Meet. But kakoro chopo kama koro era were. Iwinjo. In fact I suspect kama kaka Talanta no kelo bwana moro ma jago spell moro kamoro to the were studio. Koro odio memorize those words. Okapar ken manower. Because those things are two different things. Jatelite mo wacho ni kaka Talanta ina ojandik ngolo ondiko ne ngacha to ngata produce. Kata ndiko I'm not sure. Gima temo wacho ni en ni ya. Matukoro kawuok kaka jathum. Awuok kaka sound engineer as a producer. Ka compare gik kaka Talanta were stage. Gigi ma winjo e pomecha. Those are two different people. Chalo kama no nyio ngato. Owerne. Koro temo mako gigo to duol to tame mako otame kabisa en kanyan kanying alafu na winjo ni sijui kenda ema jalamo bukre ni tero kaka Talanta bende diver venelix ya watu Kenya gi akiana ngoma timo gima de chuno nyaka koro anwa team de chuno long meeting immediately mar superstars from Ugenya nikech nyithindo gi chal kama yen moko magitiyo go gi dwa mako wa nikech inda ka podium miyo kaka Talanta ero ema bero kendo jako bukore dwa miyo kaka Talanta stage kata obed manane na juoga mane manyathini odhiye mo confuse go jo yudo go stages madongo to time gik magalagala daparon koro we should do something. Itemo wacho ni ya okonego be ni nene around mora mar event. Mane gimitemo wacho nikech misbehaviors gigo onego nene events but not events mege inda game agiri. Ko bedo metho no nyalo neno events machalo mege gola nyundo giri, maybe events machalo mege raneknika en kaka papati giri joma were liel, you see. Lakini event mari inda the king jatele wacho aling kapo kidhi mbele iwacho ni papati onego bed amena gi joma were liete to doge papati to were liete kwisha doge papati makata ka pod ni tie ngato ma bed no to e gwengu manya papati okono in fact be okonego bed ni wamanye papati manyo ga liete to were kaka ni ngena luongo raga the king of political music kori ngena papati and the king of funeral music. Yama yidenda. Papati is the king. Papati is the king of funeral performances. Very good. No luonge kaya ni Papati is the king. No luonge kaya ni the king. Koro onyiyo wacho gini maler. Who is the king? Wan gi king mar Wangla. Yes. Wan gi king mar politics. Yes. Music donge? Yes. Wan gi king mar funeral performances. Obiro kanyo torwako longe moko chopo piny.
gi swag moko ma abis nyathicha ingen by the way ingen nyathicha kanyo high school nyathicha akia kaka inyalo konye alafu adole be podengo kapok wadonjo wach papati wawang'o weche kaka talanta gi koso wachwako gi ineno ni wawang' koso wachwake ente ni imede ndadhu odhi mbele imedo ndadhu gi maonge wadhi mar papamuodo chogo sawa jatelo wasiyini wawang' wechego kwa ufupi kaka talanta onge talent mar thum kaka talanta is a night runner kaka notimre stage cha onge pogruok kinde gi jojuogi maga pitipiti macha juok ok juogi juok mara pitipiti macha no iro inda no to dogo iro doginero ka indo chope stage ma inda bo chako bagni oiro gosoko iro kaka talanta kawacho ni jajuok onyi mo wacho kaka talanta jajuok mara pitipiti oiro inda ma inda berik bagni stage okwa biene kiny kochako dhi de Benelix botimo gima kamano we will arrest him immediately itikna ni kaka talanta should be arrested kaka talanta should be arrested kwisha wadonje mar papati iwacho ni papati en nyathi ma adolem koko make to chuoye mane wingoma papati nigi talent very good he's a very good vocalist yes he can do good in music also management yes kiana autimango at what time very good you see tingeni watogani ujana ni maji ya moto ingeni vijendegi koko bedo controlled mo bedo to under a very good management manyalo manage ma in fact kaber chutho ana bed ni anachiel kuom advices mag papati smartphone papati tiyo go tani orupo bed no say my as we are talking papati should not be having even a phone nyathi school bed tema ngogi simu jatelo iwacho no ngomeni komi katululu o kata katululu ko ripo bed go nyathi school tema ngogi simu papati kakosengene gi talent o manya very good manager o manage ne nyaka social media platform mage o wachango o wache sadi o wache gi jomage to wache ni kechango iPhone tero papati marach wach kamano iPhone to kapar ka en go lakini maybe mana ngeni tinde nyaka mkopa nitie but ngeni kata kuriti gi mkopa but when you post something message itafika tu so ne jogo man machiegni gi nyathino maur nyathino simu nyathino misbehave gi simu adega nane kata chiema no dhi liend nyaro nagi obukore odwa donjo ga kwino ko mako nungo ni inero adole eno ochiek nyake liel en chiek ma jachien chiek nyake liel iwacho ni papati chiek ka oyai to doge no chiek en kirane ko odwa mako nyako chanya odwa mako nungo akwino newe gare ne do mako nunga kwino koro chiek ne bama kwino ko sanga timo ochiek ne bama kwino papati jal kama nyalo chiek tan skat tu en gi miluma mamalo miluma mare ni malo lakini en nyathiwa uripo manya yo kaka wanyalo control mondo duoke piny kata ka en sandan otere odhi choice nitie sandan moro michuo ji moro mar school cha mokete magadi cha chwe sandan mondo miluma neno odog piny jatelo oiluonge ni the king wacho chien gacha ni is the king of ango okada wacho the king of funeral performances in wachno ineno ka beni kanyo nyocho wero brand chera ji oduogo goe but video cha ne trend and ne third koso 30 something like that not trend seriously no ingayo let me tell you it is not about trending it trend negative or positive ingeni nyalo trend negative asechwanyi nikech ingayo niya ujinga pia watu wanapenda to be sincere kakori wacha dieri wadoga piny okuyu ma Brian Chira cha to nokonyo papati ga ngoma kor papati koro chomo ne studio dhigolo ne thum to be sincere nikech ne papati no nyiewo ne papati instrument ko kamano to chani nitiere kaka no supported live mag Brian Chira wono to ka chandore Brian Chira won ne nigi problem doge nyako kema ne konyo nyathi jatelo net gini en adier ni ya ineno kata Otile Brown ne Brian Chira support iwinjo Otile Brian Chira not support nitie thumo Otile Brown kanyo mane Brian ohero ga wero ga sana ko en won Nokia Brian
Yeah. But no feel being this guy has been a very good fan to him. To sebedo kabero tumbenego. At least to demo timango or me last respect, which is not bad. Yes. Lakini koro papati kiere here tupu. En gi nyota mar were liete. I suspect moko be kata en monego nikech koro ingene ko chopo ineno kata jok moko nuane gimiwacho jok moko ma uso sanduge ka. What is their prayers? De gin gi pray mondo itho gi usni sanduku. Koro papati lemo ni mondo ji otho wer. Papati an ka tho please. Ikimuomri gi wer haraka ga kiparo. Papati ini wero ji motho. Kuponi dwa wera ka pod angima winja ne gik miwero. Wach mar an ka tho kichoma ni biro wera. Sai. Yeah. Iwacho ni timbe papati timbe gigi iwang'o kose chwako. Mano iwang'o onge gima chwako kanyo chwako gima onge. Papati timbe gigo wang'o kucho mago gik moko wadech go nikech itimori ka nyathi. In fact sign moko no time stage moko mag event kucho. Marwa event sign mono timo kaso sign mbose ohero time ga sana mar kunjo kinde lwete kaso we ariyo kochung' ariyo kama. Iparo inineno nade? Ogombo donjo Illuminati. Mano gombo donjo Illuminati. Koro buogo mafala mondo nene ni Illuminati. Koro papati onge Illuminati. Mango kuro. En gango ma papati nelo donjo tim Illuminati. Aya pete moketo kama monyiew mag 50 ka. Ng'iewo River Road kacha rwako mondo mi uluore. Onge. Papati gombo donjo Illuminati. To rwako pete moro onyanya River Road. Papati gombo donjo Illuminati to poko donjo. Onge kanyo. Number 2 manage do lecha. Ing'e nitie gik moko ma ng'ato hero paro ni gigo beyo. Kore timo science mi wachogo. At the end of the day iketo nyingi. Imani chalo ng'amodhi go picha e Prado mar ng'ato post migachi. Anyuola dhi for nothing. Chiemo ng'ato nutem papati go bilo ko paro no be omakre kara onge gi negi nyathi wegi nono. Ni kori bro nega ne nyathi kara pod tin. Ni kori dwa ng'eni ng'alo test ng'alo test no wa test ya nyathi ni matin ge bilo. To kara onge. Inego nyathi wegi. Koro gombo kete otio science mag Illuminati. Yes, mago gina tamatu. Jatelo tiparo ni ng'ama twengo ne ga maber. Ma pod wa discuss papati ka watieko to wang'iyo rate mane wakete ka wang'e kujucho kata wachwake nikech simbe gi oseolo ji. Awinjo ka ji wacho ni papati pod nie age mo mathin. In fact nyathi chal ni noroka form 2. Koka mata dole ni ochwoye ka pod oduong koro neno ji. In jatelo ng'ama twang'o ni lewni. Ng'ama twang'o ni papati lewni. Kaber wan to kori po discuss kata nyathi cha nikech why are we even discussing him? Nikech kata mana lewni motwang'o makamarinda mag mielo nini dongo nango. Mag mielo nyatiti e gwen. Papati wa ing'e niya sana ama usanii apart from gik miwero, even your appearance. Samisero ko long mugik ka. Long ok chop piny. Achiti. Tari sengiswa gima in. Ingen rwakruok mari introduce whom you are. You know? Kineno pastor kata kapoko yalo tibo wacho ma pastor. Ng'ama wierach jane koma e chiro. Kata kapoko go koko. Kinene ting'ang'an ma to janeko. Koro papati be is also introducing himself and which kind of a person. Winjo. Samo kinyara wako lewni maromi, ingen ka in size mari and maybe 25 kwa mfano. Tedhi duka inyeo 21, ngiso ni ingi problem. Brain ingi problem both brain and your body. Kech body ni oko yiro ko size ni. Ngiso there is problem. You see? Jateli wacho na yama yidina. Mano inge gima timore. Papati dhi luwi to dhi wacho na mera onyipinga. Onyipinga. No, ano kaping papati. Apingo ujinga mani ipapati. Kwisha. Ipingo ujinga mani go papati. Ingi milruok talent and go, and I agree. To kete mila. Papati nigi talent, but ujinga o umo talent.
koro talent ok nen, koro ujinga ema tawala. Iwinjo? Ing'enyo cha wawacho gimoro kae go gi Omari. Ne ng'ato bukro penjowa kae ni to nyi chieng' moro nwawinjo boss Jagingo ka ywak ni duokna chiega, onyi duokna chiega. To okelo nyaka wach mar tipo. To doge Jagingo ne ywak ga kae ni duokna tipona. Duokna tipona koso ni kiwinjo. Doge Jagingo jogo tipo ka kabisa. Koro no duokne tipone alafu ene ema koro kawe. Nikech ing'e ni nokaw tipo Jagingo to we Jagingo. Koro Jagingo was making noise. Iwinjo? Koro ka ng'acho odhi oparo no Karaka urong ping. Koro duokne tipo. To koro tipo duok to koro kawe. Koro ing'e tipo ling ok nyal ywak, ok nyal go koko. Iwinjo Jagingo? You see? So, I'm not having any problem with this young man, but I'm having problem with his behaviors and characters. Iwinjo? Ujinga ma en go kende shida. Makopo ni Nyasaye nyalo timo ne ng'uono ma ujinga no wuogi. Papa T can be the next king. He's talented. Papa T, you can be the next king. But koro oi king mar funeral, oduwe king mar ohangla do. Yeah. Awacho ni Papa T ni gik mukariyo. Yes. Talent gi ujinga. But koro ujinga overcome talent mo talent. Ne koro talent ok nen, we are only seeing ujinga maengo. Yeah. Papa T, ujinga gigo wawango kuyucho koda in music migogo. Watimo nade? Music neto ne get talent nitie. Okwanyalo wango music ne. Wawango mana ujinga. But wawanga ne ujinga udongi talent. Wawango ujinga idongi talent. Koro make something confuse pachwa ni inade. Confuse pachwa ni. In fact abo manye mondo amia chela riadek. Bwana nyino biro ni gibonzi biro go kori bwana. Ibongo nga. Sawa kaponi da doka kanyo ibongo nga. Onyi the king. Echi wacho in the king. Nani shem nanga manogo king mo survive. Ingeni ya. Gima joko ngego nyi. Number 1 onyi osomo. Sawa? Number 2 onyi wok siaya. Kateg jera. Ana ja katega ja DJ. We are tek maraj tan keteko. Ngumu. Kiki cha goya kamera. Maivi. Kiki goya kamera. Ibiki tang. Sama biro chomri go nyiti tang kabisa. Aja Talanta. Ani kada bong sas maga sete moka vuruga maraj. Ko buda matito ngumi kwa. So, ngap madwa biro ironyi bia gini amachielo. Lakini marlu enyino to kikibigo mano tineno matek. Jatelo imbi wadwa mawangi kami wacho ni negi teko no. Koro konwa e kamera cho. Ni timbe moko ni timo ka muliekore jatelo. Imbi wawango mana gwechi gigi. Wawango to ganda neno. Onyi nigi CEO mar LTN o Marinash. Mondo yudi ndetunde kod Musa Jakadala kaka skiza tune mari D-Star abura chela Rio Star abirio abura ngwen hash ndetunde amama ndetunde Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Yes, nikona Mogajuang erokamano kumbiro kodwa ma poden jasup the black sugar link to dwaro. Yes, aneno kaja chaka bende Waziri Ben osedonje chenro kaja chaka kendo wochwa maratari. Ongiyo kaja chaka kendo kuna kaja ni jasup. Wana kaka jo barabara ministers wapango golo new songs biro kaya cha Waziri Ben kuna kaya cha ni barabara ministers pango golo new songs kaya cha kendi bro ringe YouTube marki bi ngi kaya cha barabara ministers ka podwa mbele kendo ge wango kendo ge chwako jatelo ni neno wach Papa T kod Kaka Talanta nti beef moro kaya cha maringo oringe social media marach ni mi ngeni kaya cha Kaka Talanta duogo ore chien mokwa nguono ini wachango kamidakie plot midakie udak gi jirende moko okadak kenda ka ngato go chiege utimo nango e plot wadonga leka okadak uo ok maka wajinga gore
maga wajinga gore eche chinga bese wa gine jonek ni mantira jawal ali wajinga gore mano ng'ato gi chiege baba gi gore kaka Talanta nyumo papati gi gore akia ng'amunyo ng'ato bat mano ng'ato gi chiege ging'ere aya gore uru ba duokre uru onyiwa wach maber ni ung'eru koro duokre uru kutigo in fact gine jonek ni ariep e ajawa mago bloggers obiro go koko mago bloggers molokore to wera wangla jatelo erokamano sawa nyocha dhao maki e kindi ga Tommy kendo nitie kaka ugwenyoru ga yany uwito to ugwenyo uwito to ugwenyo into timbe gi timbe Tommy kaso bathe ka wawe mar Pascal matin Pascal to wabiro ne in timbe gi gin kaka koro ine kom maliet mar wang'o gi chwako timbe uga Tommy iwacho ang'o to kitieko wakete kategori mar wang'o koso wachwaki adwa chako kodi chien niwinjo ka boss jagingo gonduru ni onyi duok na chiega niwinjo tindi winje oleng ba erokamano Atomi nyocha gonduru ka nyalo idha maonge ngas tindi winje Atomi odi tiyo ne county mane Omabe owere events Atomi tuo ba ntie gi misetimo na Tommy koso yuwo wagoch na Tommy ka ugocho ne Tommy nyikora munga jwang imanya Tommy live mbaka ne me to ken gik mo fake ma gima bira live igocho na Tommy ka kendo manya Tommy sifa yes amedo paro nuka chani bende wan koda jogo maneno wa kune maboyo jogo maneno wa kacha wayudo Milton Kambarage neno ga kendo kono Jesup show the malo kabisa kendo wan pamoja kabisa erokamano ka imedo neno wakaja chabe waneno kanyo miluongo ni ka Mary Kamau akiani winjo dholuo aneno ka chabe imiyo e pamonwa kanyo nyarimbo kantiere pinje mag oko Turkey mag diaspora iwinjo neno wanyaka gi diaspora kaya cha wagonu wiro kamano maduong yes waneno kaya cha bende nyawadwa miluongo ni Serakus Gwarana okanya wacho ka kipakori cha bwana ingeni ntinga idho maratari aneno kaya cha biwacho ni shoni malo yes bwana neno kanyo afwani nyathatu gochine ka pod wasomo message madonjo noge afwane be fwanyo wakacha wacho Jasup winyo makare to waziri bobe oro kendo ote ya Jasup med paro ne oganda ni waritoge yes waneno Tommy oda diedo iriyo nang'oche kitna volume mos kuom tuo nyoro simo ng'adre nondikni yedhe I simply overwork myself. Oh. Oh, dogi inyalo nini? Inyalo oro na kata mana nini kaminyiewo gi gana nyalo chulo ni moko kidogo. My number na mar WhatsApp. Aya. Erokamano. Ibro chango. Jatelo ni mimi Atomi tuo koso na. Okamia Atomi tuo. Gima temo mana ng'isi yani ni waonge shida ga Tommy. Ndeginjo ko wuoyo kata sani winjo ko odwa oro na pay bill anyiew ne yath. Ine eko kinyiew ne no sebedo kinyiew ne kori ni boost. No, owacho poko nyitie ko ng'iewogi ooro na nini mondo ang'iew ne. Kaso bang'e idhi go koko ni ine bisebedo kinyiew na Tommy yath. Wawacha diere. Ine midhi bedo idhi go koko. Badai. Wakongo wang'ingi mama na. Ka Tommy osechango. Afadhali ng'ato go koko tisechango molo ni ji oling tituo. Tommy, ura diedo. Ng'e gini. Ngejikiana Tommy tuo. To mae to wodwa, mae wod luowa. Call a live. Toka kola Tommy mwinja ka Tommy. Okidhi bedo ni nyiewo ne. Janeno neno ni Tommy ok nyiewo ne. No se nyiewo ne imedo. Yes. Very good. It is fine.
Amedo be ngata nyalo be medo nikech en wuodwa. Onyiwa winjo maber. Ngata man gi namba Tommy obed ko ng'ina Tommy tuo, you can just support him. He's our brother. Nyikwa Muge Jwang. Awach kanyo maber. Gima wacho en niya, Atomi ma en wuodwa, Atomi sifa, Atomi tuo. Iwinja? To tuo en gima nyalo donjo kuom ngata. Kata kaka wono dogore kuom Atomi, can there is anyhow you can help him. Can't you mora minyalo support go Atomi. In gi namba mara Atomi, you can just send him something at least mondo endelea nyio yedhi go. Owacho maber ni gima chande en ni chal kamanyo cho overwork. Aparo chien kanyo ncho timo gik mang'eny ma shughuli mingi. So the point is not, there is no problem between me and Atomi. He's my good friend. Tuone ni tionge. Tuone no anitiere nwa konye chango. Aweni ine tuone changia. Ileme maraj. Changia mondo mikopo na kata naido kata mana yad pesa ma Panadol moro kata aspirin moro to wakonye dego kechen be ka chiemo raido shido nyalo konya. Erokamano. Yes. Iwacho ni joma duokore kodi bedo matuo. Sani on gi ji ariyo ma apango negi. Ipango negi tuo koso nang'o? Apango negi, alamo negi. Aning'enia, ana lwenyo ken mara, an kigori koda to kagora kodi. Aweyo ni nitie ng'ama gore on my behalf. Yes, awinjo kacha kiwacho gimo maber kabisa. Gimo maber ni ka ng'ato pango ni dhao to ano ka dhao kode. Nitie ng'ama gore on my behalf. Ema weyo ni. Kata mana Pascal sungu neno ka tinde kochiew to nyi. Kapok idonje mbaka mar Pascal sungu. Iwacho kacha ni dhao. In dhao wene Nyasaye. Kendo mano gima ber. Dhao ken mara. Dhao nitie ng'ama gore nama en Nyasaye obongo nyakalaga. Erokamano Nyikwa Bonga Jwang. Pod wamedo paro ni kacha ni dhao oken mare. To mano wer bende mono ower koda MC Omari. Wer mano onyalo chori kamoro kendo omi mijingo ni dhao oken mari. Kasomo ote kacha mowe or na kanyo bende gi ka wasiro wach dhao oken mar dhano wawene Nyasaye. Wayudo kacha barabara ministers bo wera the same thing ni dhao oken mar dhano. Dhao ka ng'ata dhao kodi to wene Nyasaye. Giwacho ni Bwana ni nuru yangu. Matene ni kata obedo ni giwene Nyasaye dhao, but Nyasaye be pod menyo ne gi yore. Ago erokamano barabara ministers, meduru gwedho ganda kamoro mamuyo ntiere kamodwa medo chwako kendo giwang'o. Onyi ywarruok wuok e kindi gi Pascal. To sani Pascal gimoro timore niya. Ise declare ni tuo Atomi to ikonye chango, kikonye medo matuo. Very good. Kind Pascal gi Atomi sifa. Atomi ne kwayo instrumentals. Pascal kwayo kamera. Kuongi kona niya, bech kamera gi bech instruments donge iluonge kamano. Instruments to nitie instruments. Nitie instrument to nitie instruments. Mar Pascal ni kanye? Mar Pascal and instrument. In fact, nyocha winjo ka Pascal wacho ni onyi tibim orumo. Koro ling matin komonde. Iwacho ni onyi tibim Pascal nyocha wacho ni rumo. Pascal ine makori kuongo rumo ne bendo mji. Pascal ni dhao go nyi. Pascal nyocha wacho ni onyi tibim orumo. Sawa. Interview sani watimo kanye? E studio na. Ana ni cameras. Makata kwa tigo. Akiana gongo Pascal wechando ji social. Pascal biom kamera ironyi. Osegolo ni kendo bio. Mai oketa ketaka okuti. Pascal wechando ji. Pascal no yanyo Atomi sifa sana na Atomi sifa kwecho. To kuro sani ene makuro kwecho. Kara no manyo mana followers mundo bio kwagi. Pascal we awuogi Pascal mare. In fact abed gi namba ne. Aonge mana namba ne. Wanyalo konye. Wanyalo namba mana gima iwinjo nitie gima direct nyami o namba Pascal. Nitie gima ne ema jalamo wero ni ng'amo denyo. Ema wuoyo mang'eny.
nyocha kian kara ngani ne ngama ne nigi problems awinjo koro Pascal bi kaw kamera we chando je TikTok wadich wada uso thumbe wa TikTok kanyo iwinja bi kaw kamera idhi tim go shughuli ni imede yanyo wago mondo yud go gimoro matin endelea pidho go jogi Onyi kik Pascal bi kati chako go adong nikech aneno kaya lazima koro Pascal idhi goyi komoni kokimi kamera kame kadong to lazima dogo ndike mumani gimipidhi kayo sa nyikwara muge jwag neno kunini ya Pascal YB mondo mi kaw kamera tidhi chama dhong amo or ngato ko ondo to ngane mi dhigo masoyot ngano ke mi dhigo kaw kwago ji wan ka walamo ne ji to watimo recording aya Pascal bi olamni mi kamera nino Pascal bebia walamni nyasawe ya uyore ne winjo koro kar kalamo kanye makore wane nge method mwalamo nigo koro time Pascal mag kwayo kamera TikTok maruru pay bill ango mar chak we oketo fans wa busy to wadwa uso gato obio kaw kamera wachane na story mingi wawango timbegi koso wachwake wango yote Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 9 2 3 2 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Imedo bedo kodwa kaka team LTN Luo Trending Nation. Ng'e maber ni sama onge kae to inyalo boye kamatin lakini ka waduoge yamo to ng'e maber ni wan kodi juma ka juma kwanya we idhi nono to mana kodi MC Umari Nash bedo koni kanyo kopogore kod en tiyudo Serakus Guarana kopogore kode tiyudo kendo Jasup the Black Sugar oling to dwaro Jasup pesa ber to mana kamari baba chien kacha ntie kaka ne dwa chapo LTN matin koro baba anto kikona ne angono timone e dakika matin no koso idwa chako koda kendo ariti winja ne ka kikelo ujinga kila kikelo ai wacho chir tetelo ntie chien kaya kaka ne chapo LTN ni chapo MC ni chapo CEO kupore ko nyigi madwaluonge mang'eny go ni chape dakika matin iselal kode ma bimanye ang'ono timore ba ing'eyo Omari osebedo siepna mabe ji ong'eyo Omari wasetiyo go mang'eny lakini ujinga moko mag mond TikTok manor dhi odonje ni mon moko makien nukure gono Omari simu ne dhi e odonyi kanyo idhi timno nyi interview wadwa winja KBCD to okabedo booked onge appointment Omari bookre biro kae gi kamera ni on iwinjo be sene no Omari no sengisi mabe hape ber sana osiep making kode emomiyo na diema na matin apenji matin temo wach no Omari chwako gi mon Omari no chwako Omari ngeno depend mon moko ma useless makete kama tero Omari ngeno onge Omari okato mon moko ni gini akian gini moderators akian gini admins mon Saudi koko idhi live mar Omari to kinyal idho you see iwacho ni Omari ni ujinga gi umama ingeno Omari yote ni umama be ingeni kata mana social handles mag Omari te social media handles te mon moderators mon gi admins kata mana manager mar LTN to guketo ng'ama miyo jatelo nyon mus nyone gi amo monde koro ujinga mag mondego ema nobiro kelo ka to kelo ujinga kama ujinga nowe anawo kamoro ni jera na west ujinga stage kabiro Nairobi mateni mon be Omari nogono sengisi daka mateno gimano pitia akose yambirwa chapa ane gimano pitia do in kaka ni biro kai sene no shida ka
ipenja gik mabeyo mawinjore, onge ojinga ma ibiro go ka. Winjo? Kata iseneno kata aseyawe kata guok pokayawo ni kich pokayawo. Winja? Ka kikele ojinga. Ka kikele ojinga tiromo gi wuon ojinga. Winjo? Omar nodi mana matin. Itemo wacho ni Omari pidho gi mon. Omari ok ni pidho gi mon, Omari wuon dhako. Dhikni. Koro nadwa mondo agolu mama ndani yake mondo bed dichuo. In fact, kata seche mane wadiye cha wiya no will ne rube ne ng'ien to be en dichuo koso. Mane gima no will ne ok ang'iyo. To nitie kaka Onyi ipakori. Apakora nadi to kipenjo Omari gima noneno. Ama test ni matin. Jateno sawa timnia. Dake ing'eni be kora seneni kakibiro aneni kiwacho na pako. Aweni mai. Koro we moda we pakora a test ine. Jatelo wa mi kamera. Agonyo ayaw room achiel. Ayaw room achiel. Cameraman lor kamera wa wuogi. Lor kamera wa wuogi. Sawa. O kiki lor kamera. Neno rooms mineno gi. Room achiel mar guogi, room moro mar kich. Kaya nyaka gondiek. Jatelo wa lor kamera wa. Idho ndiek Nairobi. Udhi chapa dake mugi. Ni winjo kang'isa to mino penj Yesu maroraka. Tato mibe koni ni penji bonsas mageges. Bonsas kod Yesu. Wana to mibro widhi. Bonsas gi Yesu. Bonsas kod no Yesu to bok mana ngwech. Odhiro rako penj gi mana timo kurug kich. Inyalo paro kinde 2017 ka ji ni Supreme Court ka kich odhi e town. Mano in. Ing'e ng'ama nodhi gi kich go. Mano nyi. Tuko koda bwana. An ng'ama ong'e kama nae onge. Onyi koro kik ma kikase chake wakana ni solwa uru bla bla kik. Sawa, wuo. Onyi pakri. Ne okapakora, ing'e ni hina bro test kodi in kaka neni. Adhi test kodi ka. Bwana siluro nyaka dot daka matin. Tamati na biro. Ne nyikwara muga jwango nyi dwa chapa. Sani dakara onyi bera piny mus. Sawa. Waseyie loch. Abiro. Aseyie loch ba. Abiro. Nyikwara muga jwango kawuono wane odonyi. Tan gi teko boka luor onyi biro gi guogi go gango. Odiya tudhi nene kamera kosediya. In fact pud wasum nu message moorna. Nyikwara muga jwango live tungi maber ni kata kodiya gonyi to podan kodu. Imedo paro no kaja chani wabed tune LTN Low Trending Nation par maber ni kiny wantiere Greenspan Mall ya kiny Majalamo ni kodwa kanyo Otino thoro be iwinjo kaja chakilie konwa ni kiny be ochako gi kuone mabocho machalo Roma Grounds kobiro kodonjo modo nyaka Greenspan Mall. Med paro kacha ni be wantiere kodi Otino thoro wakelo nu gino live on LTN Low Trending Nation to pod wamedo bedo kodu kaka pinyo luo wane namba 1 ng'imana ni yawa kombe cha to pod okubiyweyo pod wane mana wawene pod wane mana wan kode ni maber ni wan konyi be wakak sani kata konyi ko ne otiyo koda marach to ng'e ni LTN oselal gi ng'ata di achiel ni oko. Amedo paro nuka ya chani tamoji mano comedian omedo kono waka ya chanja supane nu maber okane choch ni mora kado bedo ni onyi wacho kamano ni penjo nyini endo koro giko wacho go LTN to ong'eyo joma mako be adier ya sawa oduogi opakore mang'eny ni ene wuon gi tamoji wawinjo message ni kendo waneno kabisa waneno kanyo luongo ni Rosie kanyo waneni maber kendo wagoero kamano Nyakuramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny obed lendo mag ohala lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth bas kik ibed gi kiondko moro amora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 4245 bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation.
what's up? Of course, I'm Jackie Diva and tuko hapa kwa Luo Trending Nation. Guys, make sure you subscribe to Luo Trending Nation. Subscribe Buru for #1 Luo News. Ni hapa kwa LTN. Make sure you subscribe, you hit that notification bell so that you can be notified anytime they upload a new video. Guys, till next time.